Jatend jotend migepe Musalia Mudavadi ojiwo oganda mondo osir lwedo wach twak matimore kind kweth mar Azimio gi Kenya Kwanza mathoro mare en kelo winjruok e tieko pek moganda kale. Mudavadi nolero ni sirikal siro twak makama mageto dewo ywak jopiny kendo singo nomenda duto moti godo e chenro ni ibiro chiw ler mare makare. Ojiwo dwaro matimo twak makama e yo mahuyanga, kolero ni twak makama ok owinjore donjie gi migepe mamoko, kendo jiwo sirikal mar neno ni twak makama onyago lemo mar reso ywak jopiny. In fact, a few weeks ago, Kenyans were putting a lot of pressure that they want dialogue, that they want a conversation. They were saying Mandamano is hurting them, so they want a conversation. Now, this conversation is taking place, and I'm happy that it has gone through a process where it is now validated as a parliamentary process. This is a Kenyan process. And I did mention this when I was in Nakuru. It is a Kenyan process. This dialogue is a Kenyan process. We don't want a Kenyan process funded by external resources.